En mor makende janeno mar Lolwe TV rwaki kendo e chenro ma kawuono mar twak rowere ka bende odiochieng' ma kawuono wan kod rawerano ma bende weronwa wendewa mag luo madhi miyo thuolo mar wachonu nyinge odiochieng' ma kawuono e studio waka arwake ni machiegni nyalo nyisowa nyingi. Erokamano. Adhi e nyingi iluonga ni Peter Otieno. Awuod Waondo. Dalawa ni Waondo but Waondo secondary. Otenore gi ka the late Otieno Kajwang'. Erokamano. Yes. Koro thuolo Nyasaye oloso mondo mi kawuono achop ka mondo awuoye gi rawere e wach mar talents mara. An agoyo thum miluongo ni Oangla Rumba. Erokamano Peter. Kamano. Okay, mana kwa dhi mbele janeno mar Lolwe TV wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Peter Uma. Peter nyalo nyisowa ni nyingi ma fans ong'e godo oko iluongo ni ng'a? Ya nyinga ma fans ong'e godo oko iluongo ni Wuod Nyausao. Erokamano. Mane nyinga ma fans ong'e godo. Adhi beto jata chendu mar Paulino Yudo arwako ni machiegni. Peter mana kwa dhi mbele mana kaka inyisowa ni nyingi ma fans ong'e godo oko iluongo ni Wuod Nyausao. Inyalo nyisowa ni chako wer karang'o to nang'o ni chako wer? Nachako wer last year dwe mar 8. To gimomiyo nachako wer nitie. Nachako wer kaluwore nomaka gi family na te kana dhi e jela. To Nyasaye notimo ng'wono mogola ma e jela. Sechego naparo goyo gospel. To nikech naloso gospel gasira notama gole nikech gimigolo mokwongo jopiny winjo message mantiere. Ni to thumi ni oting'o message koso koting'o. Ne ginyisa ni thumno kanyal golo nikech nalose gasira nyiso ni nabaye weche moko matindo tindo. Kaluwore gi ni nomaka gi anyuonda. Koro nikech nasedhi gi riyo mar golo thum. Naneno ni ok winjo bed ni adok mokatimo nade moka golo thum. Nochuna maloso thum gi sechego e studio ne jaoda mana golo. Kana dok to nawinjo ka thuma ni chioero. Kanye mane awinjo ka winjo bed ni atimo nade agoyo thum. Kaka bedo jathum. Kamano. Koro ang'o miyo nineno ni venture into rumba kopogore kod wende mamoko? Okay, gimomiyo naneno ni ago rumba nikech rumba seche migo rumba nigi message minyalo weyo godo jopiny. Kendo kigoyo rumba kiloso thum mar rumba nyaka ing'i ni thumi ni be nitiere message moro manyalo mako chuny ng'ama winje. Emomiyo naneno ni at least jomadongo be sani ohero rumba. Thumbe moko madhimo mos. Koro naneno ni ago rumba nikech naneno ni talents makare ne timore nade mane nindo to nok ang'eyo. Nikech wacho ni gima rach nyalo timore to samoro timore gi gimomiyo. Koro gima rach manotimore meko nacha nomiyo afwenyo talent manotimo nade manopondo. Koro emomiyo naneno ni mondo bi adhi mbele gi go rumba. Kamano. So far album sadi misegolo nyaka sama koro wawuoye kodini? Nyaka sani asegolo 6 songs. Thumbe 6, thumbe 4 mawero godo jaoda. Nono tang'wen, thumbe 3 mawero godo jaoda, thum 1 awero godo minwa, and thum 1 awero godo wuoyi moro ni Koli Soja. Thum machielo awero godo minwa monyuola. And nitiere sani thum mane jikon makenda golo ne jaoda. Ang'o miyo most of thum wawinjo mana kodo kuom jaodi? Nitiere gimoro ma special kuom jaodi ni sana minyalo konowa? Okay, jaoda no ahere nikech en dhako masadago sani higa 10. Adwa ni wach kamano king'iyo kamera nikech oneni. Jaoda ahero nikech sani koro adak kode higa 10 pok omiya koko moro amora. Chwanyruok bede ot nikech mana kaka iwacho ni dak en lawi wach. To omiya time mwalosi mwadhi mbele. Koro ahere emomiyo asiko kata morade awere. Okay, nikech pod an upcoming artist pok ayudo nyako moro machielo manyalo dwaro mondo atimo nade awere. Thoth nyiri dwaro ni mondo awergi to gigocha e sime. To ng'en mondo mi wer ng'ama ok ing'eyo bedo matek. Joma dwaro na wergi joma nyiri to ng'eny to gigoche sime. Ng'en wer tek. To mondo mi wer ng'ato nyaka winjru. Muwach ni idwana weri gima kama nyaka tim, nyaka chul studio and abende nyaka yude sabun moro. Mano to ka wero more. And gisani
pesa ok nyal konya. Ka wero ng'ato to miya kata instruments moro mondo mi atero nade adhi godo mbele, mane ng'ato mokonya. To ng'ama wero to miya pesa, ng'ano ok okonya. Koro mane momiyo mostly awero jaoda nikech aneno kaka wan kode machiegni gi era momiya gi era mamiye. Koro ng'eni ng'amihero wendi biro piyo piyo. And then wende thoth jaoda wende ne biro na kaka riemba pi. To ka chung taloso tadhi e studio tatimo nade tagolo. Koro pok ayudo nyako man serious madwaro ni mondo atimo nade awere. Mana kaka iwacho kucho ni seche moko kiwero ng'ato to inyalo yudo pesa ma samoro inyalo dhi go e studio. Onge ng'ata mose approach ama in ok ine ni sani koro asewero jaoda sana, we amanye jok moko ma be samoro nyalo miya support, financial support. Okay, kaka thum magolo ma latest mar Koli Soja. Koli thoth ne osapotaga. Kana golo thum mar jaoda gi mar minwa, nawinjo komoro. Mano nyisa ni omera. Chieng' moro nangere ka ne studio ni bwana pesa oremna. To penja ni orem pesa da. Ngisa ni orem siling 3,000. To ngisa ni aorni namba ni. Na paro nongera. To nooro na. Koro as from that day nobiro mo penja ni to bi nyalo golo na wer. Ngisa ni Soja nyalo golo ni wer. In gadi nyalo golo na wer, na nyalo golo ni. Na golo ne to kwendno na poka Koli okelo na piano pod an ge ot. Koro abogomba ni ng'ama nigi willing mar konyo wuodi Nyausao. Be an thuolo. Wera nyalo loso, anyalo golo. Okay, wuodi Nyausao inyalo nyiso ni at what point mane realize ni nyalo wer nikech ng'enyne wayudo ni werni kuom jok mang'eny mwase neno wayudo ni gini en gimoro maringe rema maringo e familia. Inyalo nyiso ni familia ugini ochakore kodi koso nochakore chien kocha. Okay, e familia wa ka anonymous to onge ng'ama jathum. Asetemo kata penjo minwa kata ka kwarwa kocha onge ng'ama nang'owa ng'ama ne jathum. Aparo ni ena talent moro moa kuom Nyasaye nikech family na tonge moro matemo nade mawer onge kamano. To nyaka ni chakwe roido ni sani osegwaro sana. Inyalo nyiso ni bende nitiere rowere ma ose approach in as much as pok idhi mbele sana mondo imak badi mondo udonj kode kamoro achiel mar puonjo gi samoro wer. Ji gochona nitiere rawera moro ma kata nyoro kana biro Kisumu ka to chunga nyisa ni wuod Nyausao asemanyo nambani mang'eny kabisa to kayuda. Nyisa ni nyisa gima ne dwaro no kore yuda. An gi thumba moro adwaro ni mondo inyisa ni tigolo kanye. Anyisa ni kata sani adhi studio utawala. In ikri kiseikori tayiti ngiga piko tateri titimori nade tigolo thum. Thoth simbe mayudo e WhatsApp joma nyiri be penjo ni yawa wagombo ni mondo mi wadwa dual. Anyisa ni dual to en mana practice. Kinyalo practice tibedo serious and gimitimo itimo kikaw pachi kikete gino e kokonyi. To kitimo gimoro ni ng'ane be timo gini ambe gini nyaka tim tiyudo ni nyalo joli gang'owa gi koryo. Okay, wuodi Nyausao mostly bende wachako yudo ni in kaka in gi duol mamit mar wer to samoro kumirie badi yude ng'ama joli samoro maybe idwa join band moro. Bende nitiere band misi identify ni inyalo tiyo godo. Chunya pile ng'ama ni chunyo hero yare nene ei thumka. Neno Pija Lelo. And Opija Lelo dire mane podo kang'eyo na nyalo bedo jathum. Ne ahero gadhi kumogoche. Ma winji kako wer na hero ga sana. Ma nagombo wuoyo kode nikech ng'eny jothumbe madongo gi mondo mi yud chance mi chop kuma entiere bedo ga sira. Koro chunya maheye to gombo ga niya chieng' moro ayude Opija mondo at least omak bada. To kok kata wono Opija kende akwayo fans ga mawinja golo thum en gimi golo gi pesa mondo mi Peter wuod Nyausao be chieng' moro ng'ere mo bed dhano. Na create group mar supporting group nitiere and nitie osiepna moro mano nyisa ni mondo create group no to nachich ni kare ne wacha mano wacho mondo mi omora gi sechego kana se create group no to samoro ne gineno ni ni nitiere kaka dago kodgi wala to keno ikora pa kwayo ni ka Nyasaye donje chuny fan moro to support Peter wuod Nyausao mondo abe chieng' moro abede taya ne jowaundo. Koro nyalo nyiso inyalo kwano achiel kuom wende ni auchiel ma bende samoro ni misegolo ginyalo kwano gin mage.
Ya wenda makwongo golo iluongo ni Beti part 1 mawero godo chiega and mar ariyo bachaka wero godo chiega no kasungo tije mar adek be achaka wero godo chiega no koro mar adek awero godo minwa koro chieng' mana wero minwa jaoda nyisa ni ya wuon trefa ka wuon thum mama dawane mit moingo mara ambe dhi nuona tadhi atimore nade achaka nuone immediately ne giyombore gi 2 days mano thum mar adikoro mano thum mar ang'wen alafu thum mar abich ema wero ga ng'owa Kuli Soja kamano. Okay, to moro ni nyisa chien kucho ni ntiere mani wero ni Anyuola Mor Kiran. Yes, thank you. Anyuola Mor Kiran e thuma mar adek nikech iyudo ni thuma mokwongo awero go chiega mar ariyo bachaka awero godo chiega mar adek awero godo Anyuola Mor Kiran. Anyuola Mor Kiran ne nawero kaluwore gi kaka anyuola osebedo ka timo ne ngimana. Erokamano wuod Nyausawa, neno kwa dwa dhi e break to mano wendi adwa ni mondo ilidhnwa matin katerowa e break mokwongo wendi mar Anyuola Ber Kiran king'iyo mana kamera kacha. Anyalo were. Le wojo subo linge waya tumuyo. Le oke usawa linge waya tumloso. Nyadundo tumuyo. Nyadundo tumokala yanga. Tumdi waondo. Nyadundo tumokala kodiera. Tumdi waondo. Nyadundo tumochopo waondo. Tumlosogo nagi. Tumlosogo gandaluo. Kimono chanda awoko ngonda nyadundo kawona wachnue. Erokamano Peter kuom wendi mamit no mana kaka winjo joneno mag Lolwe TV tumorie waondo wadhi e break mokwongo kete mane Lolwe TV kikidhi mabor. Amen. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV mana kaka wadhi mbele wendo makawuono en wuod Nyausawa mabende winjo kaka weronwa wer mamit. Peter mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni role model ni industry ni en ng'ato ang'o omiyo ene mane yiere mondo obed ni role model? Role model asin? Ng'atno ming'iyo sana kuom gik madhi gi thumgi. Ama mose encourage sana ama wende ne mit ni. Okay. Kuom jothobegi. Yeah. Jothumbe gi ng'ama thumbe mitna kendo madhi ga gi pacha en Emma Jalamo. And ahero ga thumbe madhi mos. Thumbe madhi mos go awinjo ka gine manyalo wero gi. And thumbe madhi matek ka tawinjo kok kel na juogi. To thumbe madhi mos Emma Jalamo nigi thumbe madhi mos and thumbe ne nigi message. Koro ahero thumbe ne kabisa. Mane momi asegombo ni ka chieng' moro fans ga be oneno ni winjo bed ni adhi to another level to gi promote through kaka ginyalo promote ang'eny. En niya ka gidhi e YouTube to gimanyo Peter Ouma mano tero ki e channel mara mar YouTube. Jawinjo na kata fan na mawinja gi sani dhi e YouTube many Peter Ouma idhi e channel na kanyo, first thing mitimo en ni subscribe then i-view mondo mi chieng' moro achope target mabe jo YouTube timore nade dwaro. Erokamano Peter, nyalo nyisowa ni nyaka ni donje music industry nieri. Ginang'o gini misepuonjori sana? Nyaka nadonje industry music ni gima asepuonjora nikech kiyudo ni chon ne apenjora ni to ng'ani ang'o miyo golo thumni to ng'ani ang'o miyo kogolo thumni to tiyo gi wach machalo kama. Naduogo fwenyo ni mondo be jathum gol thum jathum wero gimotimore ni and kineno ka nyako wero nyako moro malit mamako chunyi chi kata yudo samoro bayo ne nyako no wach gino kiluwe mos to yudo ni gino timore ne makata ko epo gima no timore no to mana matin and thumbe na masebedo kagolo agolo words masetemo katiyo godo atiyo gi gik masetimore nade maseneno gik matimore na
Erokamano Peter. Bende nitiere kamoro amora ma bende samoro dibed ni oseluongi mi perform ama nitiere ng'ato ma samoro osemako badi monyisi ni Peter, aseneno ka tiji ler, adwa ni mondo ibi mondo itim kama mondo at least chieng' moro ibed e ngas mamalo. Yeah. Nyaka nadonje thumka nitiere osiepna miluongo ni Odhis Wuod Nyamira. Odhis Wuod Nyamira ni emoseluonga madhi kode Bondo. Ma tera e ba moro kanyo ma no performe. Yeah. Ma angeke ma fwenyo ni kara nyalo timore nade anyalo wer ende seche mana angeko no nadha fwenyo ni kare wende magolo ok anyalo wero gi sechego, anyalo wero kata wer mora mora motimore nade mobiro gi e pache sechego kasewinjo kaka keyboard timore nade ringo kanyo mano mi afwenyo ni ya kara anyalo bedo jathum, anyalo perform kata ngowa e stage ponono ni chieng' moro ayudo that opportunity. Yeah. Inyalo wacho ni stage turnout ne chalo nade ama ji ne mor maromo nade to kod wendi mani wero chieng'no? Chieng'no nawero wende minwa. Yeah. And wende minwa no naneno komako chunye ji kabisa nikech en ga lot of message. Yeah. Kiwinje mos tieke ten ga lot of message. Atemo puonjo jok ma pod mine gi ngima. Ni koponi otiyo tich moro. Yeah. Koyudo kata mana mbau to kawe kata mana 10 bob omi mingi. Yeah. Kata koponi oyudo rech moro kikowe mama ne ka lot timore nade alot nego. Yeah. Iwinjo koro atemo puonjo ji naneno ka dhano morgo then no dhi mos. Yeah. Naneno ka ji morgo kabisa to mumenwa. Inyalo wacho ni yuto chal nade industry ni ko maybe samoro luongi mondo perform kata kuonde matindo tindo gi. Inyalo wacho ni nitiere gimoro mimiu ama sani kaka in ng'at makor ka chako pod in ng'ama chiwore. Okay, ng'ene ke ng'ama pod dwaro mondo mi ing'eri en niya nyaka yie asara e seche ma idwa ni ng'eri. Yeah. Koro e sechego to ne pode koka ng'era but jok mane thum omulo chunyigi to naneno ka jomoko mosagi nya siling moro nayudo kaka dok gweng'wa kama. Okay. Koro inyalo wacho ni nyaka sama wawuoye ni i perform kuonde machalo nade? Okay, nyaka seche mowuoyene to nyaka ne corona bed. Iyudo ni koro tich no bedo matek. Yeah. Nikech no dhi omiji nyaka gimoro sachi nyaka gimoro sachi to nikech gweng'wa kacha chapok wabedo gi band moro ma serious manyalo timore nade manyalo miyo ng'ato dhi kumoro. Omiyo chieng' moro kana biro Kisumu ka nadhi ayudo ka jo Kisumu ka winjo akawo ni giwinjo maber nikech iyudo ni giriyore. Chieng' moro adhi kuma Ndogo Jaragoche tadhi ayudo ka Ndogo gocho endo perform maber. Chieng' moro achaka lidhora adhi kuma Wuod Ajigo timore nade goche ayudo ko gocho kendo o perform maber. Nomiyo agombo ni yawa tadhi adak Kisumu to naduga go break ni no dak Kisumu ber yes lakini kata obedo ni jathum mondo mi bed jathum moro ma ng'at machielo chako luoro nyaka iyude gimoro matin mitin. Koro nadhi decide mondo mi ayaw kinyosi mondo mi adhi mbele ga ng'o gi kinyosi na to koponi ng'ato biro ni mondo awere tanyalo loso ne thum madhi agol ng'o e studio. Koro akwa ni chieng' moro ka Nyasaye ogwedha mabedo gi gik moko tanyalo chako mara moro matin kamano. Mana kaka iwacho ni nyaka ne corona bin tiji no bedo affected ma ineno ni yaw kinyozi kar mondo mi bed maonge gimitimo. Yes. Inyalo nyisa ni ere kaka corona othiro tiji manitimo ki compare gi sani? Corona oinyo jothum mang'eny okata an kenda. Sana koro jothumbe madongo mano seng'ere corona oinyo nikech yudo ni source mane gintiere koro ok ginyal yudo kaka ne gitimo rad kaka giyudo. Oro ambe oinya nikech yudo ni an upcoming artist to thuolo mano winjo be ni koro ang'era ma fans koro ng'eyo ni Wuod Nyausawa be koro nie pap to ma corona timore nade and security pogore. Gweng'wa kocha mbita kacha mondo mi giyud ng'ama go live band obedo mang'owa obedo matek nikech security mar wach mar corona ni odho ketho gimoro amora. Yes. Koro inang'o gini mipuonjori nyaka ne corona bi ang'o gini mipuonjori kopogore gi maybe bedo ni ng'ato samoro stick to gimoro achiel monego time kit ngimani? Ya gima puonjora wach mar corona ni en ni kisebedo ni goyo thum kik wach corona mi
step down e wachni mar ang'owa talent mari. Yeah. Tima kinda chieng' ma Nyasaye yiene piny nyalo yawre. Yeah. Bichak idhi adhia mbele ga ng'owa gitu. Corona kata dhi mbele. Wambo wana kode wang'ang'ni kata kawuono ne ane studio utawala na dhi golo thum. To corona be mana ng'owa mana nitie. Nikech iwinjo ni kisechako golo thum tiling for long to fans chako penjore ni to kare wuod Nyasaye ni dakikenwa gimoro ang'owa e channel mondo wane. Koro mane ma chuna ni kata tek to nyaka wang'i mana ka kwadhachi gi corona. Yeah. Wuod Nyasaye wayudo ni ng'ato kochako gimoro samoro ntiere kiwango ma kochope oneno ber gimotimono rach ne be nyaka ine. Koro inyalo nyisowa ni in nyaka ni chak thum gin ber mane miseneno kopogore gi rach ma ni nyisowa bang'e? Okay, gin thum kigoyo ok inyal expect ni gimitimo no ber ne jite. Yeah. Nitie be jomoko ma giri no ber negi gi jomoko ma giri no ber rach negi. Iwinjo. Koro gimoro kamoro nyaka bed gi berne, moro be nyaka bed ng'owa gi rachne. Koro aneno nyaka na chak go thum. To aneno ka adhach mok rach ka nitiere to waringo garinga ber be koyudore to timore nade waringore garinga. Kamano. Koro in ber mage miseneno sana? Ber maseneno to aseneno mana kuom fan nadi achiel. No, gin fan nare. Nitiere fan na moro ma pok onena, abende pok anene. Yeah. En ng'ama miyo. Iluonge ni Grace Nyarkoyugi. En Nairobi. Wuoya kode ang'owa e Facebook. Yeah. En maseche moko nyalo uro na kata siling alofu. And koli dhuola to osebedo koda. Yeah. And osebedo koda for long from nyaka na chake. Aneno konena kaka dhano. To nitiere jomoko, nitiere thumba moro ma ywago godo Otieno. Otieno Kajwang'. Ni Otieno Kajwang' ni beti. Nyaka seche ma kora wuene, de thuma ne de tinda ng'era. Kata Kisumu ka dati wanade da ng'era. Do bedi do riwore go siepna mako koli. Emomiyo chunya awinjo Otieno wuod Kajwang' kata obedo ni obedo the late. To nyaka chieng' moro alos ne thum. Nikech en ng'ato moro ma nong'eyo talents mar youth. Lakini okeyo marach jotelo magweng'wa masani to kohero talents mar ang'owa mar youth. Yeah. Koro en kwayo mane minyalo kwayo jotelo masani koluwore kod talents mag youth sama upcoming artists? Ana kwayo sana Senator wa Homa Bay County Senator Moses Otieno Kajwang' ni koyie to owuoge oko mondo support talents mag youths e Iwaondo. Mondo mi wambo watimore nade wachale kaka jothumbe moko madongo. Koro Moses kumora mentiere Peter Wuod Nyasaye timo komedi. Peter Wuod Nyasaye goyo oangla rumba. Moses wuog oko gilangi ochokwang'e dongo gede wuoguru oko mundu konyuru Peter Wuod Nyasaye gima kiny onkong'e. Itaneno ka sama wang'wa adwa ni kaw dakika machuok kichop kata dakika achiel mondo mi youth masani neni advice makare dakika matin kabisa kasto waloro show. Yeah. Ne youth manena gi sani akwai ni talents kisefwenyo ni nyalo bedo gi talents moro kiki give up dhia mbele gi talents nikech piny masani okong'e. Inyalo yudo ni somo sana to sombi ok nyal timo nade ok nyal konyi. Inyalo yudo ni okisomo to talents ma in godo obed mpira make obed thum make kata in mana thum kanyo ok nyal weti nyalo gong'engo. Akwayi ni mako ng'engo ni no gi chunya chiel onyalo teri kumoro. Erokamano Peter, erokamano sana kuom biro studio kendo twak kod jogo marowere kaluwore kod wechego mag thum. Janeno mar Lolwe TV mano ema kelo giko mar chenro ma kawuono mar twak rowere. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani.